Ramogi Juang weche makamagi par ni nyalo neno gi achiel kachiel kokale Facebook ma ibro yudo wa Ramogi TV, YouTube inyalo luwo weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kabe ni nyalo chwalonwa ote magi kokale namba mar ote machuok 33600. Machiegni nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Doho mamalo ochungo keto e tim ogirimiti ma piny Kenya nochwe koke kod piny Amerka mar jiwo sekta mar thieth e pachoka. Justice Chacha Mwita ogolo chik mar chungo keto e tim ogirimiti no nyaka winja kendo chiw ng'eto mar bura manochwal kod Seneta Mabusia Okio Mtata makwendo winjruogno kowacho ni nochwe kogno ataro mar chik. En ogirimiti mar jiwo sekta mar thieth e pachoka ma sirikal mar Kenya kotelne kod jatend piny William Ruto ne ochwe koke kod sirikal mar piny Amerka tarik 4 dwe mar 12 higani. Ogirimiti mane dhi miyo sirikal mar Amerka miyo Kenya bilion 207 mar jiwo sekta mar thieth. Kata kamano, chenro no koro ochung' kar tiende bang' Seneta Mabusia Okio Mtata chwalo bura e Doho ka okwedo ogirimiti no. Justice Chacha Mwita mar Doho mar Milimani kama ne ochwale burano tinende ogolo chika mondo ochung' chenro duto mag keto e tim winjruogno nyaka winj kendo chiw ng'eto mar bura ma Okio Mtata opedho e mbele ne. Koloso oko mar Doho ma Milimani bang' Justice Mwita golo chikno, Okio Mtata oyiere kod chungo chenro duto mag ogirimiti no nyaka winj bura mane ochwalo e Doho. In this particular case, the matter went to hearing. We had the hearing on 2 days ago, on Wednesday, and the ruling has been rendered this afternoon, a ruling in which the judge has captured the essence of the petition, that there are issues, and fundamental ones are that for that matter, which need to be adjudicated by the court. And so to preserve the case, the court has suspended the entire framework. And I want to notice the entirety until the hearing and determination of the petition. E burano ma ochwale Doho, Omtata lieko ni ogirimiti no ne ochwe kogno ma okolupen chike mapachoka mayango ni owinjo kaw nyaka pach jopiny ka sirikal poko donje winjruok moramora kod sirikal machielo. The orders in this case were on a myriad of issues concerning the sovereignty of the Republic, concerning principles of public finance, concerning reasonableness, concerning the role of county governments, concerning supremacy of the constitution. Bende oyango ni donjo e ogirimiti no dhi ataro mar chike mapachoka mag rito nonro mag thieth mag Jo-Kenya kowacho ni nonro mag Jo-Kenya ok owinjo chiw ne sirikal mar piny moro. The argument is that health data belongs to the individual, not to the state. It cannot be aggregated, it cannot be collected, it cannot be traded in, it cannot be exchanged without the express consent of the affected individual. Maitimore bang' Doho mamalo bende ne osegolo chik mondo ochungi ogirimiti no bang' riwruok makedo ne ratich jonyiewo Consumer Federation of Kenya COFEK chwalo ng'ur ni ogirimiti no rocho chenro mag chwalo nonro matut mag thieth mag oganda. Ywaruok ne omuoch e osuptal ma St. Mary's Mission